Intie Jaramalulu TV en kinde makare. Ma indi en cheno mar kuku mar wach mabende kindegi e kuma weche mag siasa otimo liet orango no achiel kachiel oganda mabende tire kod gombo mar chung to moloyo gwenge mag Luo Nyanza. Tire kod oganda Rio Kaindi mabende gin rowere achiel kachiel gidwani mondo gichung e lemo opogore e gwenge mag Luo Nyanza. Wadwa rango ni to gin kaka vijende mabende pod wacho ni pachgi ler. En paro mane magin godo maginyalo konyo godo ogandawa mondo dhi nyime kod weche mag dongruok. Kuku mar wach kod an Jeff Lumbaka. Arwaku e studio. Erokamano Jeff. Amiyo thuolo makende mondo miumoso gandawa, unyisigi nyingu kaunti mawae gima udwaro mondo modhi nyime kod chenro machalo kama indi. Yiena achak kod osiepna mobedo mabor matin. Jeff agoero kamano kuom thuolo mimiya mar biro kamar mondo mi awuogi jopiny mondo jopiny owinja. An kar chako wacho nyinga maler iluonga ni Meshak Simba, aja Karachuonyo. Aja Homa Bay County. Ajaka Kwajuok. Awuok oko mar mondo mi jopiny owinj ni jokarachuonyo ng'eny. Jokarachuonyo wuok. Kendo gini wan kamar nyiso jopiny ni kaka an wuod Simba anyiedhora oko gi chuo mar mondo mi wamenyana oko kwang'iyo kaka wanyalo bring development to our people. Idwaro lemo man? Adwaro MP, Member of Parliament of Karachuonyo. Gotiko man? Akao tiko mar Jubilee. Jubilee Party. Yes, mar Jubilee. Erokamano ahinya Meshak Simba. Ruote achiel kachiel wacho ni kao tiko mar Jubilee Party dwa chungodo Karachuonyo e kom mar od bura makuno. Sani ere jod bura makuno en James Rege. Yes. Erokamano. Arwaki studio. Erokamano Jeff. An gi nyinga iluonga ni yours faithfully. Kaka joturu adenda. Iluonga ni Evans Wasonga Juma. Jonalo diga dingende mokulu belunga ni Washington. Awuoyi madhano hero idenda gi nyinge mathoth. An bende adwaro kom od bura ma Kabondo Kasipul. Homa Bay County kendo an gi ngo tarik 8 dwe mar 8 kapok oromo saa 8 kabet ka mbunge ma Kabondo Kasipul. Simba ni usiep na kendo jiranda Karachuonyo Kabondo Kasipul wago tong. Wago tong kamoro achiel. Tabu magin go ema wambe wan go. Taparo ni aburo konyo gi kata gin be. Ibro konyo. Ine de kod otiko mane wacho ni nyingi Evans jo. Ibro dhigo otiko ma. Kaka somo piny, ngiri piny nyaka som je. Kaka somo piny, aneno ka dhigo otiko ma independent. Lakini under NASA, umbrella mar NASA. Ni wapodwa ko piny ne ja flag bearer ma dhi kao NASA, lakini an ka dadwar od bura, adhi dware under independent. Independent mentire rewruok mar NASA. And it's true. According to the political parties, Jeff, Sheria ma Kenya ka, kata independent candidate, even treated as a political party. Wondo buche duto mantiere NASA onge meyudo menyalo donjo go. Ido mana ni dhi ini wuon kaka Evans. Nikech ne so nitiere luoro moro ma isene. Onge luoro maseneno Jeff. Ne an ja ODM. To nasingo nini ne an ja ODM. Tisewuok. Asewuok koro ODM. Mokelo wuok. Gimokelo wuok na en wach mag nomination. Poko team. Lakini kaka an jatelo mariek. En jatelo maneno mbele. Kora seneno mbele. Ano gima dhi timore mbele kacha. With evidence man. Gima dhi timore. Gima dhi timore mbele ka ni nomination mar ODM. Sana Sara Makabondo Kasipul. Okete achach moko mang'eny kabisa. Ntiere jok moko e office kaendi motiyo gi jod bura maro matiyo sani. Office maro ODM studio kiwach ni ntiere jok moko e office moro. En office mane to en ng'ama chalo. Ema wacho ni jod bura mara ma Kabondo Kasipul. Tiyo gi officials moko mag party. Sana joma ni election board mar party. Magichacho weche moko Kabondo Kasipul mondo yiero o favor en owuon. In gi evidence. An gi evidence. Wodo duoge wachne. Adwa penjo ya. Pero kama na nya Simba poko chopo kanyero. Manane watu mana international. Joma Evans wacho ni entire kod luoro kata buok. Wacho ni oneno ka nitiere masira mbele. Masira no obro duogo no. Chako chon lobi ajuoga. Chako chon obro nyiso nikech mana chal ni otemo wacho ni duono duogo mar ODM ok biro kod free and fair nominations. Mano e gimo temo luoro reko wacho. Okanyo ni oluoro wache, kata kono obro duogo mondo mi wache. Evans Simba wadwa dhi weche mag welo matindo mag party primary. Wacho ni bro chung Karachuonyo kod duond od bura mar Jubilee Party. Mokwongo wang'eyo maler, oganda duto ng'eyo, an bende ng'eyo, in bende ng'eyo ni Karachuonyo en kama oteku mar ODM nitiere.
Ang'o miyo iyiero mondo idhi kod Jubilee Party? Ineno Jeffrey manyalo ng'isi. Yes. Wan kamar nyiso jopiny adieri. Yeah. Kendo wan kamar bedo open gi ji duto. Yes. Iwinjo ka jiranda ni osechako ywak ni free and fair nomination onge kocha. Which means ni kakoro enemosenene as a leader. Yes. People are really suffering there. Koro an kaka an Simba, naneno the best thing mar mondo we will make change. Yes. Is to be work with the government so that you can bring the resources to your people. Koro asebedo mos kang'iyo ever since. I realize this is the right time mar mondo mi watim ang'owa. We bring more development. What type of change? Kiwacho ni idwaro mondo mi ukel change. Yeah. Ok ang'eyo ni en change ng'ama ok osebedo ka kele to ng'ama onego bini kele kech kaka ang'eyo ni wan gi sirikal achiel mar Jubilee. Yeah. Mane sirikal magolo mwandu kendo tere gwenge duto. Yeah. Jok mane ogone jombulu gi jok mane ok ogone jombulu. Wantiere kod sirikal mar ariyo ma en sirikande mag gwenge. Yeah. Koro kang'eyo ni wacho ni en change ni ng'ama ok osebedo ka tero pesa e gwenge mag Karachuonyo. Setu wang'ise gimoro achiel. Amado penji gimoro achiel. In a family. Yes. Wan gi baba gi mama gi nyithindo dongo. Nyathi ochopo kumoro makoro en obalo gi wuon gi oyanyo wuon gi pile. I expect ni wuon gi bro dhi muno chiemo to chamo to kosechamo to wuok to dhi oyanyo wuon gi pile. Dong mano neno marach. Is the same thing kaka wan joluo Nyanza waketo ne wayanyo government pile to government emang'iyo everyone. Keto ni udwa yanya government nu complain gi government iya kamia go. Wani joluo wan mano singwa ni nyakwa bede opposition nyakwa to. Joluo yanyo government. No, man I'm giving example ni ya the more mawabalo gi government. Yes. So at the same time kasama wan gi shida to ywak ni government. Penje wach moro Simba. Sirikal koseyier gi jopiny. Yeah. Onego beno konyo jopiny irrespective of kaka jopiny nogo kura. Kata bedo ni kaindi nitiere janeko, kaindi nitiere ng'ama wiye lero onego bene konyogi. Itemo wacho ni sirikal kosefwenyo ni joluo koro nikech ne oko lore gi ngero mitemo wacho kan gigo kura ni sirikal to onego bene konyogi nikech gisiko gigo baba e ot. Hapana. Gima wacho point nania. Yes. Ineno gima atemo wacho nia. In government. Yes. Government dwaro ni mondo tiga ng'owa gi leaders ma ji oyiero. To ka koro leaders ma ji oyiero, yes, gin gi wegi gine mage go joka. Matieni ya which kuot mage in go ginyalu accept ni mondo gitim ang'owa. Gidhi gikawo gik moko kucho mondo gibi gikony jogi. Gin ok gidwa konyo jogi nikech gitim ang'owa. Gin tie ng'at ma gidwa ne gi lo. To ng'at ma gidwa ne gi lo ni en ng'at mosebedo ga kamiyo gi wrong direction ni ya kamiya go. Ana paronia. Yes. Yeah. Onge ng'ama osetamo sirikal moro amora. Yes. Ni kik idhi ger ndara e Luo Nyanza. Kodo ikere mam jo chana mondo ger ndara. Jogi yiene kendo muku nyaka uti. Kendo gero ndara. Yes. An gima mwandu bende ka gitere to onge ng'ama biro tamore. Koro sep. Mwandu midiomogi. Yes. Ka koro leaders magu mu elect mar mondo mi odhi mwandu go. Emok dwar dhi. Ok gom ginado. Gima dwa yie gi Simba en gimoro achiel. Jotendwa ng'eny gi moseyier, gibed wabunge, gibed kata mana chon joma ne kansila kata sani koro MCAs. Nitiere jok moluor ma nikech party moyierego gineno ni ok onego bed ni gitiyo gi sirikal. Nikech gima gin ng'eny jopiny mar Kenya okawo ni sirikal en Jubilee. Jubilee ok en sirikal. Jubilee omako mana bad sirikal moro. Sirikal en gima dwani mondo wawinjre Simba en achiel. Awinjo ka wacho ni nitiere jok ma oluor ni ok woni onen gimo ni gitiyo gi sirikal. Gitiyo gi sirikal e yo machalo. Mai gima dwani mondo nyisa gitiyo gi sirikal e yor dongruok koso gitiyo gi sirikal e yo mar thiro kambi. Nitiere tiyo gi sirikal tieng' dire. Adoni jopiny ogol pachgi moro ni sirikal kaka sani koro sirikal en Jubilee. Oyo. Jubilee omako mana lemo mar sirikal ma executive ema gimako. To sirikal duong', sirikal lach. Koro kiwuoyo sirikal, nitiere ratiro mar japiny moro amora ma Kenya ka ma nyaka sirikal timne. Ma kod ogone Uhuru kura, ofuno Uhuru kura, kod yanyo Uhuru, kod pako Uhuru, en gi ratiro mare ma katiba miye ma nyaka sirikal timne. Kod oyenyo kod ok oyenyo. Koro miyo gimosebedo ka fail, jotendwa moyier onego bed ni dhiro sirikal. Nikech piny Kenya ka sirikande mosebedo godo Jeff kaluwore gi weche mag mibadhi, gitemo mana berore ne jok manoyiero gi gwenge moko ma ji ohero. Manto adier ma kik wawuondre. Koro no jotelo machiegni gi sirikal nikech weche mag mibadhi ginwang'o lemo moko mag dhiang' rwath koseyang'. To jomoko nwang'o mana suya. Omiyo wacho niya, jotelo moyiero be nyaka dhir sirikal. Sirikal needs to be pushed mondo ginwang' haki mar jopiny. Koro jo osebedo ka fail, they cannot push enough
mani gima tapanis mari temo wacho fele mag wacho ni oganda mawuok e luo Nyanza osebedo kaluwo jotelo ma osebedo ka mislide okang'eyo ni magi gin jotelo machalo nade miwacho sana to ne onyisgi ang'o mondo mi giluw Seth gimomiyo awacho dudu machalo kamano en niya most of our leaders ok gidwarga mondo gi approach the government mondo nyis government ni an in my constituency ama in my county magi mai mwalak iwinjo koro ka magi mai mwalak wadwaro ni mondo timang'owa mondo sirikal okonywa example anyalo wacho Kindu Beyo Yubiso oseka almost 20 years iwinjo the current governor Awiti bokro loso yo mar mawego madhi dalagi iwinjo gini to main road okay it's international ng'amonego be do the follow up and Awiti gi the current MP gi jok mamoko gin monego be ni gitimo the follow up to the government ni ndara ni onego be ni lose to ndara ni poko lose nango and already en oseng'iyo mare madhi makalo to kode madhi dalagi Magi the kind of leaders mawan. Jeff, it is true gima Simba wacho. Ang'enda rado uwero. Kendo mo wacho na wito loso no. Bokalo constituency ne, okala constituency na ke. Iwinjo. Mabbe wago ne sipia na governor Erokamano. Lakini Erokamano mwago ne awiti giten koro macha ndara mogo gimogo gi lamps gi third grade. Got to hold third grade mano fikari. Got to hold third grade. Mama nego beniti watimo follow up. Afadhali third grade than zero grade. Mane go third grade nieri allocation mano mieno nego bene ilose ndara machalo nade to bene nupenjo gigi penjo matek makuru penjo studio kama wacho ni nogo third grade ni Simba kaka ng'amolony ng'amosomo Washington kaka ng'amolony ng'amosomo ng'amadwe chung bene nu wacho ni to oyo wan bende wan jo Homa Bay County ono kandara onego bene loso no location mano ketne en ABCD onego bene gero no ndara machalo kama sani ero yuago ni en third grade bene nu golo duondu wacho ni oyo ndara moloso maniri en third grade an ka wacho Jeff kelo sondarani tabu kendo maduong' mantie luo Nyanza tabu bende ni go emanyisi onge gimiluongo ni public participation public participation kanyalo bedo miluongo jopiny ok ana wuon jopiny ket gino en gir jopiny ok en mara ok en mar governor ok en mar jotelo mo chiwo mondo gere tinwango ni jotelo manitie man gi access to the government man access to offices gi bolingalinga ti ok wuoe to wan kaka jopiny sani Jeff an poda japiny wana kaka japiny wajopiny wanyalo mana wuoyo jotelo gin jopiny lakini gin gi access an sani kaka nadhi neno kata mana governor okoyot to mbunge mara kata dede neno governor en gima yot saidi kata kata neno president kawuono ko oselda neno president wach narano to en gi access kaka jatelo mano yier gi jopiny to an aonge access an nyaka reach public participation public forum malosi kanya chiwo duonda to ko jotelo maluo Nyanza oseketo nango ok giket public participation koro jopiny ono ngiche Simba ewacho nade anyalo medo gimoro matin ineno third grade lam mawito gono well let me use that polite language man is the best manyalo describe Awiti mana kaka Juma wacho kai jogi ok include ga public gik magitimo iwinjo I've been there last week na an Karachwani aneno ndara koro gin ko na budget gigi wacho gik mogedo gin ko budget to gitimo moganda dwaro ok gitim gik moganda dwaro emomiyo magi gik momedo motivate mar mondo miatima ngowa anyedhra oko kaka wuoy moromo nikech such kind of things onego beni watima ngowa onego beni wa make changes machal kamano to wadwa ng'eyo ni to gimo ndara third grade molos ni olose nade to budget mare no bedo nade bochopo at that level nikech machen gimoro ma set theory kanyo after 3 years odhi bedo kumoro makata ja motorbike bro owendaro ringoko kinde gik machal kamano kuro those are the kind of things moko ma onego beni we are choosing or come up with our leaders onego beni wabedo gi jok moko mok nyal ng'iyo their family to kod igi dan ng'iyo the people mane momiyo wacho ni koro mondo ichungi Jubilee mane momiyo koro wuok ni mar mondo mi achungi Jubilee mar mondo mi work so close with the government mondo mi watima ngowa we make changes messages ma jogo seketo to kitiyo gi duond bura mopogore gi Jubilee to kinyal tiyo machiegni gi sirkal tiyo okodo bedo na tiyo gi duond bura mopogore gi Jubilee it changes ma make under individual even in a mingeo as a leader you know very well what you want for your people
itemo winja. Koro an personally I saw the best party, the right party for me to make a change with my people, to my people. En Jubilee. Yeah. Ero kama nyang'eyo ni sani iri weche mag welo bro chakore machiegni kaindi. Maru mar Jubilee aparo ni chakore tarik 21. Yeah. Maru chakore Maru DM chakore tarik 7. Maru DM. Dok kama wacho ya. Ato Maru DM chakore tarik 7. Ichako idhi time ndalo mathoth. Ing'e jogi timo odiochieng' adi? Odiochieng' achiel. ODM te wacho ni onge. Ne an ja ODM koro pod ang'e gige ODM anyalo wacho. Undecided. Ok undecided. I said decide ma wacho ni adhi chung as an independent candidate. To picha ni okiwiti? Picha mane? Giniti mogano. Picha ni. Dong wacho ni kare kora chung mana independent. To pod support NASA. Nikech is not about party machungi. It's about the vision. Ero kama winjo kapo kode maboro Simba. Kapo kode maboro kwa gonyo nyene dwa support ng'ato ye ot mopogore. Gimomiyo kidwa support NASA ka in mane od NASA no pod odhiera no. Pod ane od NASA. NASA kaka na wachunu en a coalition. Yes. To coalition oriwo gik mang'eny. Parties turi. NASA ng'eni jomoko party ngi parties ang'wen kende. Oyo. Parties ang'wen madongo go ni e NASA te. Koka moko be nitie. NASA nigi parties kidiba 15. To wach mane wacho ni nitiere kaka ineno ka jaod bura ma Kabondo Kasipul mano Silvans Osele geno ni mana wacho diere wacho ni nitiere kaka tiyo kod National Election Board mag ODM. Yes. Kanyo tingo Judith Pareno gino wacho ni intiere kod ranyisi kata evidence nitiere kaka gitemo mondo mi gi-influence nomination mabiro mag ODM. Yes. Bende intiere Nairobi kai. Yes. Bende se wuok achiel midhi ODM offices nyiso Pareno ni achiel 2 3 sayudo antiere gi evidence 1 2 3 inyalo loso na. In fact evidence mara mana chiwo no ni kata gi rubber stamp maro ODM received Nasedhi. Yes. Nasedhi to funny enough nothing is done Jeff. The reason momiyo koro na wuok od bura maro ODM en weche bilago. Ino kaka Kabondo Kasipul kumae wan gi wards adi ang'wen. What's ang'wen gi kaka ward ma ae jogo ka polling centers oriwo on the proposal mar Silvans Osele kaka en modware kaka otim stronghold kumeno ae oket polling centers mang'eny to kuma kaka jomoko kaka ana ae ojo ka polling centers oriwo koro ward msema keto polling centers ariyo dae muti bro wuta ka ni digo kura mar nomination to kumo ae to keto polling centers mang'eny nyiso ni jopiny can access the voting centers. Mano is wrong. Number 2 jok madhi chung ne yiero ma Kabondo Kasipul ene mo propose names to names mo propose gi emotimango e obed approved. What should happen? All aspirants should have been consulted. That never happened. Ko manda ngiza ni mano is free and fair. Mane mami uo. Mago some of the reasons among others. Yes Simba. Okay, scenario ma wasonga wacho ni. Yes. En gimoro ma normal to ODM NASA, mano gimoro ma ok en gimoro ma nyalo wacho ni en strange to everyone. Iwinjo. En gimoro ma osebedo ga katimre. But an gima temo wacho. Parties tema ok ODM. Kata margi nyeto ka girobere. Lakini an gima temo wacho. Yes. Kaka ng'ama wuoyi ki feel ni romo. Yes. Dhi imenya na Osele mbasi. Iwinjo. Kiki luor ni koro en being ni nyalo access to such kind of thing. Yes. Koro initi mango iringi we because of Osele. No. Step down. Okay, pull out. Attend another direction. Changing of direction which means needs a sense danger. Ochaki Simba. To lemar Simba. Samo manyule modwa mako. To change direction kalore ka yamo ringo mondo kik muchisa chopango ne lecha. Ko mane gima timo. Attend another direction. Osele kaluru kata matini kata nong'eno kaluore. Gima timore en ni kaka shere ma Kenya sano bet ni bang nomination ngato nyal ringo do ngani ngeyo koro koso yombi nomination kata ko kwali kumidi dhi onge jok mo kwali go are the same people podi dia appeal kuom gi thing ni biro konyi o gibi konyi o ga change direction mondo nyingo bede ballot paper abira nas independent wala solto ngik motimo ko sala sibu motimo go koko dira do kodari wangi wang mundo ko mundo kaka wetangula wacho ga wan wacho maber niya wan warwa ku ji duto iwinjo sel wan warwa ku ji warwako ji sapodi koro kisechako feel ni gik moko timre ni maber kocha wan odwa duong ala wacho rwako ji mang'eny omera ok adwar sere ma Kenya sani nitiere oyiena kata mana independent ben mana ot mano nie katiba je koro atimo gima nie katiba the fact ni weche moko matin okosona koda ODM ok oni koro mondo aringa dhi Jubilee
Jubilee ok dwa gi chunya te jogi gima timo kata policies mag richo duto mag gima netero Jubilee onge mana achalo ng'ama kawo toli ng'uta dwa derego dongeri sederi yake Bana nya Simba kachel kod Juma Evans obro kawo yo matin kod dugo twadwa rango ni jod bura mabene nitiere kuma untie wadwa rango makara chonyo kachel kod ma Kabondo Kasipul tich gisetiyo tich machal nade to un kaka vijende madwa chung sani rie kombegi olap dhogi ndong un ang'o modwa timo mopogore kodgi manyalo lombo ganda mondo mi ogonu mbugu en dongruok mane modwa kelo ne oganda Kuku Marwach. Bang modho pi machalo kamano jero malulu TV ochako duogo achiel kachiel ma indien tieno mar Kuku Marwach. Jakel tieno ran Jeff Lomba. Odiochieng' kawuono orango weche mag dongruok achiel kachiel e gwenge mag Luo Nyanza ka bende ung'eyo ni sani wantiere e higa mar yiero. Wantiere kaendi kod vijende ariyo ma bende dwa chung' e kombe mopogore opogore mag od bura mantiere Luo Nyanza. Gibro mosu kendo kako ke yaw TV mari mondo ing'e nying gi kom ma gidwaro kawuok e Luo Nyanza. Rwak we studio kendo. Erokamano moso ganda. Oganda mag joluo makoko join wasani amoso gi mos maga mogundho kumora mora munene Lolwe TV an iluonga ni Evans Wasonga Juma kata nyakoro chola jothura denda ni Tibim imeno ka den maka jothura denda go jothura go gin joka Bondo Kasipul constituency kama adhi kao komar od bura maka Bondo Kasipul. Erokamano ahinya. Arwaki e studio. Erokamano Jeff. An iluonga ni Meshak Simba. Yes. Ajakarachuonyo. Kendo anyiso jokarachuonyo duto te maneno Lolwe TV sani. Wuodu owuok oko mar dhi manyo le mondo kelne jopiny mondo watim ang'o wa enjoy together. An achung' karachuonyo MP 2017 e wang' sama chon ase declare myself to jopiny ose supporta mana kaka samedo dhi. Erokamano ahinya Simba. Abro chako kodi achiel kachiel mana kama itieko godo mero. Iwacho ni idwa ni mondo ichung' iwacho ni sechung' karachuonyo. Iwacho ni chung' godo tiko mar Jubilee. Awinjo ka in onge kod luoro mag nomination. Iwacho ni rwako ji duto oganda duto madwaro mondo bi nomination obi kod luoro ni kete ochung' kende. Samoro wacho ni samoro ponyal ng'eyo samoro nitiere ji manyalo wuok wanyalo wacho ni ochung' kende karachuonyo gi Jubilee ng'eyo pod wantiere kod thuolo ma ng'ato nyalo wuok na wacho ni oyo an Odinga Oloo an Washington Juma adwa chung' thuolo rudo ndalo adek kende ma political party tero go dano police to baspira mano pod mana ndalo wabro duogo ir Simba achiel kachiel nyiso ne to ineno ka od bura mari mar karachuonyo awinjo kiwacho weche mag dongruok matek miwuoro en mana ni temo wacho ni dongruok nyaka bedi mana ka oganda obedo machiegni gi sirikal ok ang'eyo kaka mano en adier nikech sani wan kod sirikande bende ariyo in inyalo wacho ni karachuonyo jaod bura mari osetiyo nade to in kaka Simba en ang'o medwa timo mopogore? Okay, Seth jaod bura ma the current jaod bura ma ero koro do wuok Honorable James Rege osetiyo okanya dispute ni pokotiyo osetiyo osekonyo mang'eny but koro an strategy mabiro godo is totally different. En strategy machala na strategy mabiro godo adwa involve most of the youth adwa involve gi mondo gibed I want to nurture their talents. We have a lot of youths in my constituency are very very talented, highly talented, but these young boys or these young ladies they ginyal prosper ka there is no someone matimango manyalo dhi on the ground mondo confirm their talent nito how do we come together so that we can help these people. Apart from that joma mine adwaro ni mondo bed together gi form mini circles mar mondo mi gibed gi circles mar mondo mi ang'e kata kaka nyalo timango kaka dwa chako chip mar timango konyo gi. Apart from that the last thing madwa timo ne joka rachuonyo adwa under the government of Jubilee wadwa ni mar mondo mi wa organize kaka koro wanyalo timango wanyalo konyo especially like issues mang'eny matimore kaka
nyithindo matindo o engage themselves in a lot of activities mamono gi mar mondo mi gichop kata na at least age of 50 years plus. Wadwa ni mar mondo mi wa come together with some of the NGOs manyalo give support to these guys at tender age. Yeah. Doka wana nyagero ni mano kiweti uwe nyake weche mag kute makelo tuo mag ayaki echa gwenge umagoma bei ema oseketi kinde kae na gwenge mantiere kod ata malo mathoth ma oganda nitiere kod kute makelo tuo mar ayaki. Nyiso ni to ageno ne wacho ni dwadi mondo ichung' mondo tim magi kidito. Ere ranyisi manyalo nyiso ne kata koponi ichung' to yudo lemo mondo mi yud oteko, yud financial power kawuok e CDF kiti mondo mi tine oganda sani iri to capacity kaka Simba Nation. Ang'o misetimo oganda manyalo iso gini oyo ng'ani kwa choro lwete mondo mi yud financial power a little more onyalo timo better. Set so far gimase ongoing project I'm working on as per now. Yes. In terms of ma atemo gwelo mana mathis kor nurturing of talent. I'm organizing a tournament in Karachuonyo mo bring the Karachuonyo as a whole. Iwinjo. Mar mondo mi wa come up together mar mondo mi vijende ma are well talented gi mondo gitimango wang'e ni to e gweng ka gweng nyithindo mage gi mage maber in terms of talent in sport general. Tournament already en gimoro one process which igni kick off maybe before our party nomination on 21st. Wadwa kick off rizi machiegni mar mondo me from there after nyithindo mo perform maber wabro kao gitu watero gin some of the academies ma are well known iwinjo manyalo konyo gi at that level. Somebody is one of the things somebody will question the timing. Mano igni wacho ni timo sana. Manyiso ni chien kacha gni setimo onge. Okay, so far Seth I declare na aneno mar mundo mi achung' akonjo piny na aneno gini machiegni iwinjo kana atemo ng'iyo kadhi e gweng atemo ng'iyo kaka nyithindo odonje peng to nyithindo o engage themselves in activities moko mag criminal activities nikech ne chopo kumoro ma peng ok boda industry ok en gima rach nyaka sani riro were mathoth miwuoro ntiere kendo gene magitimo. Koro so far ntie moko mabe mano is their hiding place but ntie gik moko magitimo magalaga diwinjo. So far ntie motorbikes adek manang'iewo makonyo joang'owa makonyo vijendego narkawa tere sako margi. Itemo winjo gi makawa tere sako makoro gin ma even like kapok abiro ka 2 weeks ago nan gi the border section chairman iwinjo mane waloso concerning this ma ene mano come up with this idea ni vijendegi most of them gionge gi licenses mar ringo mara people. Kuro mago is the thing mo wako nangise no mere list of 60 people iwinjo nikech en ong'e gi in person is their chairman mar mondo mi a list of 60 people adwani first phase mar jok madwa dhi make a change kuom mondo atimang'owa akaw gi atirgi driving school mar mondo gitimang'owa gibed gi license mar rimba people mama those are the plans ma work on magi mang'e maber by God willing adwani mondo accomplish my mission then after that kasebed elected so kora adhitimang'owa adhitimo most of the thing ma maybe I may not quote as per now. Agoni rokamano kuom wacho ne kadiponi okidhi chung' to de okidhi konyo oganda maru nikech wacho ne fwenyo mana ni idwa ni mondo ikonygi nikech fwenyo ni idwa chung'. Wacho ne sama ni fwenyo ni idwa chung' eke paro ni onego ikonygi. Manyiso ni kade okidhi chung' to in oganda magi ok inyal konyo e weche mag dongo. Seth waduoki mano mana gi dhogi wabro duogo iri mana ngeke mana matin adwa to clarify bebe ninyi wachungo de gwenga da kidhe lakini oselwar kamano oganda osewinje kamano. Washington od bura mari mar Kabondo Kasipol inyalo wacho ni nyaka sani eri current leadership ma wantiere go mar osedhi nade to in ang'o medwa timo mopogre to in bende madhogi ng'eny ni isetimo ang'o ne oganda bas dok mang'eny ni ng'eni politicians wan timo debate ko dwaro jok ma mete debate osele namba chiel kiara mana debate pok wane ngara ko wuoyo e bunge mano ngeno felo jo wuoyo e bunge ko sina ni nene ko kelo weche mag dongruok namba chiel responsibility mar MP and legislation and representation ko wuoyo e bunge
to represent viewers or represent kanye pega wa argument nikech gintiere gi committees nyaka wa agree ni nitiere parliamentary committee mana die masa moro jor bura dhie to giwacho gin kata ji 40 giwacho ni oyo an achiel ariyo adek adwaro titere od bura kucho gi representative mar committee ok ojo nyaka waneni osele wuoyo didi koko kelo no weche mag dongo kanyi wacho adier iwinjo nitie ngama nyalo wuoyo tok tim dongruok ne oganda to nitie ngama bido ok nyalo wuoyo anan gi jor bura ma ok wuo to setimo mathoth miwuoro e od bura mara adwa tamra ko nikech weche ariyo we atamra ko weche ariyo namba 1 je gino kose kele od bura ka committee oseng'ade gino committee ng'ado no ke giko pod duong wache od bura ka mi wacho od bura ni giko koro nyaki wuo mera kidanya ng'ado ko od bura ene mo ok nyal bedo ni represent kaka dithuo sedhe kaka dithuo ada chako nigi CDF report mogol gi sirikal kabondo ka sipul kowuok kuom constituency 290 namba 264 e CDF management performance mano nyisi nango watimo puali jirando makasipul ka od bura makasipul namba di mane od bura mara namba 2 mane od bura mari amara ke wacho ni nyaka jod bura wuo mara neno ka okwoto tiyo magwanga wuoyo bwana mwese magwanga wuoyo kan gi business person ko wuoyo kendo eno siep na kabisa ahero ka kutiyo ave ne jod bura mara ka poni an kasipul ka bono to tich manutiyo pod nende nyaka kawuono kendo nyalo siem to jod bura mara masani mosmi osele kada ngati koro ngado dio chunge kuom gire makoth go oko osela ka par kanya chungo kono gi chunge yot kech gimo seto mineno kama onge performance mar CDF one poor gik mosela seto manyalo kwano kata member pakore go do pile Jeff gin gik mokedi ang'wen namba 1 owacho ni okaw ni yawuoyi ojende mariembo peng 200 otere driving school owacho ko sema biye kata bedo ni adier atwa ni sawa otere gi driving school gin gi driving license so what bedo gi driving license okokonyo ngato okokonyo gi mano okokonyo ngato bedo gi driving license mano okokonyo mano kumokonyo my friend Simba youth dwaro employment youth ok dwar ni ngado driving license driving license ni makisemo mano is the way forward monya do guti no this youth no nia he has an opportunity for driving. For example, you ko wacho nango ongeo peng moko matin we anyisi marareyo kaka yonyo ngano ngeo peng go meke mano biasache to nyithindo kondiko juti and made na team and empowering the youth peng ni nyisi ko wacho ni bwana chadi yo driving license these are women nyalo do peng ma en mbari already it nyalo riembe as your own business ka nyalo employ somebody. It's called job creation. Jotelo mang'eny promise youth ni will create employment. You create employment. To gonyis youth you create employment no in which sector? You understand? Mano ko difference mara. Masimba onyeone oganda makarachuo nyo. Ka osetiyo to oro ne pesa. Mano biasache. Mano according to kako paro. Paro yene kanga wacho man. Mano gibi to wacho. Simba jogoro ni pesa ka gisetiyo jo. Ni more jaduong set. Yes. Adwa ni mondo anuone usipna ni mondo elewa gima wacho. Awacho maber ni ya. An gi 60 people madhi angoa driving school mundo irangoa driving license mara people but so far is a good thing. Mano is development. Yes. Mano is achievement. On my side I see there's achievement. Mano is a step forward. Mano is a step forward. Apart from that, motorbikes we went awachogi. The paying association gain their leaders. Koro giving such kind of thing to the people of wete na vijende wa mankanyo adwani mar mondo migitima ngowa ki okadwar winjo ni nyathi moro stino timo gima kama osoye adwa na engage gi koro mano is one of the thing ma engagement mamiyo gi iwinjo well okatamora ni mano ni promoting jo border industries and gimarach is a very good thing kana team let me say one thing nche gimoro ne wacho kai ni to kaponi jogi okoyiera to kanya konyo adimbele gi wacho weche ka mimi mane wacho brudo weche ka wacho ni anangoma setim iwinjo ka Mariano wacho ni adier ojendo mang'eny ntiere man kod talent mano mare wach mari amba wacho ka bondo ka sipul wan gi jok man gi talent kata mana acting wan gi wi mang'eny sana mong'e acting wan gi wi mang'eny sana mong'e timo sports sana football wabere nyowuoyo koro ano ka lost tournament
nikech bang' loso tournament nyithindo go pod dong' kanyo iwe ka ni ng'ato loso tournament omigi opira kata omigi uniform mano ok okonyo an go matimo an aloso football club ma create employment jogi chulo mishahara kanyo Niluongo football club ro. tok ni kutuwa Manga FC mano nyinge matwende era wile koni Manga FC and for now amiyogi sponsorship to a community club or can business and a community club ma ad intention ma ango and sani kichako league mapiny ok na winyo for the league mapiny nobody form when nobody form 2013 kadhirum my brother Manga FC miwacho nobedo form after post election violence 2007 karini konyo mane ini watu Manga FC maturo watu Manga FC makaji nitiere reformation to nitiere official registration koro kaka national leader I can only recognized a well registered entity inangoe Manga FC ni and for now patron patron Manga FC for now kama in 2013 kage ne gibedo officially registered koro records max serikal ibiro wach no bedo form 2013 man no bedo registered no man is what I was trying to say that koro club ni kore chulogi okachulgi ana sponsor club to club ni its own management it's a job creation ithen mago pira kanyi chulo jomat coach team kanyi chulo to hope ni club biro grow mobed maduong kech kabono gasipul wan gi lo ma serikal no yedho mar stadium to stadium ni pogo setimone rowere wach nitiere joma mine target na nia kati kuma rowere gi ka donjo mbunge to stadium cha nyaka ger jogo yirong kami go pira malo nikech gibiro bedo national league ka giduocho gi Gor Mahia na gibedi kama giduoche our future plans ango setimone rowere mantie ango setimone joma mine ango setimone nyithindo ango setimone jodongo angeni jogi be nitiere e constituency ni Makabondo that is very true gino ginyal dhi e pap ne gidhi go pia oyo Kabondo Kasipul aduo kuom mine tagmantie kuom mine maduong' gi Kabondo Kasipul waonge kod pi pi sasa mar modho imanyo mabor seriously to wan ga oche makala dhi nam timo nono koro masebedo katimo masetemo timo so far gi resources ga mathin gi wasetemo yuayo pi kuonde moko gikunyo kisama kuonde moko matin wach nani waseyua pi ABCD wach kuonde moko go awinjo kodwa dhi wach nani waseyua pi Arojo waseyua pi Otiengo waseyua pi kama Arojo okturwa ana mana example maseyua pi Gamba Kojwach mano namba 1 Chiro Magamba mano kachako Kojwach ward kabire iko kwanyo bani kamoro ni Kayaga kanyo pinitie kadhi Kabondo East bende wan gi pi kamoro ni Othoro maiwayo mawakunyo gi nga akunyo atina kunyo with the help of the community Jeff as of now and little resources ati umana the little I can manage okanya timo everything to dream ma ango and with the resources mag jo piny manyalo serikal kedo lwet jotelo matiyo mondo kuny pi mondo every home Kabondo Kasipul obedi gi pi maringo machopo negi okadwari mine mondo wuok ko gwen saa boro ni dhi manyo pi modho giwe nindo giloso nyithindo ji dhi manyo pi modho Jeff adwa ni mondo ji Kabondo Kasipul nyuolre malongo to gibedi gi pi matimango pi mane bodgi maro ngado kuchiu nikech gin timore gwenge mamoko mane gwenge wa machini godo makisi wano ka ji nigi pi mane dode ore chieng' rieny nyalo pura lot moro matin kecho ro kama nya Washington awinjo ka iwuo maber wacho samoro yot temo ma samoro bedo matek ageno ne ka oponi yieri 2017 to ke kanyo bro duogo mondo piny to achiel ariyo dek bende temo na jopiny kanyo kamano ya omiyo ka wach mana matin ni wasibedo kod andonge kata challenges weche mag CDF allocation mago ko kama tingo beche mag basari chiwo omenda ne nyithindo ma nyithikie kata nyithindo go kuma bende onge kod nyalo wach ni rio sebedo kod problem koni kod kocha samoro yudo ka imiye ji kantie favoritism nitie jok ma bedo favor nitie jok ma miyo ma bende ok deserve ok give me the most deserving personalities Simba kadipone idonjo to wach ni ringalo timo sep an okri kadipona donjo adi donjo always believe in yourself kaka adi donjo to kase donjo the first thing ma the team I venture into education first of all adwa na make sure ni kara chuonyo wadok a level wa moro mar manenti machoncha mar education nthindo mang'eny okalo batido ni after kanyo onge gima gitimo lack of opportunity in terms of like further education
Iwinjo gima chalo kamano. Koro under the CDF adhi make sure ni nyathi moro amora mokalo school maber. Nyathino nyaka timang'owa nyaka dhi mbele with the CDF. Yes. Apart from that, I talked concerning the women gi join sacco together. Yes. Adwa ni mondo joma mon joma mine all come together mondo gi form a sacco. Koro sacco magi se form ni. Yes. Under the CDF aburo ga miyo gi pesa magi nyalo come up gi a business idea magi nyalo timo manyalo generate for them something mondo gitimo ngowa gingigo their family. Itimo nyo gimate mo. Yeah. And at the same time under the CDF I talked concerning the nurturing of young talent. Yes. Koro mai is another opportunity ma the young people. Mar mondo mi atima ngowa we identify, we nurture, then say nurture makoro they are there to be seen. Yes. Iwenjo. Chopo at a level more you are there to be seen, but not to be heard. Koro at the moment monego beniji winji and through your talent. Koro emomiyo koro adwana dhi a venture into that mano mondo mi kase nurture their talent mang'e maber nyithindo makama gwenga nyithindo makama mowuok. Then at least from there gidhi academy moro manyalo okinyal siro loch mar Jubilee Party ni mano ichalo ng'ama ode. Ang'o ma ineno ka Jubilee Party osetimo marach ma in ichalo ng'ama ode ma ka dhi oganda dhi e yiero to nyalo kwero gini mondo kik gichak gigombo ni Jubilee Party. Number 1 Jubilee Party nigi miriambo mang'eny kod wuondruok ma pok adwaro aneno. Jubilee Party kiwinjo gik ma gisetimo to ok gin gik mineno kata gik mar adier ma jogo osetimo. Wawe Jubilee government. Awuo Jubilee Party. Wawe Jubilee government. Awere gwa party Jubilee government. Awo kama wachi Jubilee and Jubilee. Kari kodi wire mana kama kodi wire party pore mana Jubilee. Koro Jubilee government ni anao ni giseleto jopiny down o economy mar Kenya kama ni Kibaki oweye. Sani koro rach moloyo kaka koro Jubilee osetime. Kibaki noweyo ka economy growth marani endi nen at miluongo ni ginene non at around 4% mano inflation to sani nyoro ni no donjo 11%. For the first time in I don't know how many years what are 2 digits inflation. Economy wise doing poor to the wonder we are doing well. Cost of living or the malo nyomoyo becho ot Nairobi kata mana taonde moko ni malo basic commodities kaka mogo can you imagine kawuono irundo at ceiling 150 goro achiel kata mana moko fuku ming'iewo mogo moro mabe ok yieng jini be mana pod mana ceiling 150 mogo maka de lutero to chamo de riyo to rum nyiso ni life is not doing well. Jo Jubilee kik wuondwa kane Kibaki owe mogo at least nesi gima ceiling 80 ka sani joko kar mondo oter ngima maber ngima dhi marach sai nikech corruption. Wache budget ni gidwani mondo duok nego gi kipiny. Kaparo okang'eyo ni mano tinyalo wacho mano ni gima ber kisi. En gima ber nikech wan kaka jo opposition wasejwak kendo wasewacho ni duoke uru bech gik moko piny. To sirikal joma ni maklo mar sirikal man gi thuolo mar timo mano nikech namba 1 nyaka ging'i ni to gima chalo kaka bando, gima chalo kaka pur, gima chalo kaka pi, gima chalo kaka ng'o, gima miyo becho mangima bedo matek, ma gik matamo gi loso. Independent candidates be new opposition. En yiero mari kukume ile midhiye. Yiero mari. Kumi support no mari kumi. Unawinjo kiwacho ni bende une achiel kuom grupo ma champion for election mar Ruto. Nisoni to inang'o menyalo nyiso gandwa mondo mi ochako yier sirikal. Settle kadwoko question no wachak ni mar mondo mi jopiny ong'e my stand and my move. Yes. I'm the co-founder and the chairman of Nyanza Youth for Uhuru. We are championing for the re-election of the president. Yes. Kachiel gi the founder miluongo ni Wycliffe Ngoyi. In a chairman? I'm the chairman. Wycliffe Ngoyi is the secretary general and is the founder. Nyanza Youth for Uhuru Ruto ni yanagi jakombe mang'eny. Nyanza marwa ni luongo ni Nyanza Youth for Uhuru. Iwinjo. It's Uhuru for the re-election. Nikech the government has done a lot. Okay, good. Yeah. Right. Despite the opposition and other people go government, government and in the end. To the leaders mano yier ge jopiny mar mondo miyo otimango okari out gimoro amora monego benetimo. Wasebedo kigowa year come year out. Itemunjo gima wacho. There's a lot according to the
manifesto gi gimoro amora mane wawacho. One a process. We are working on, we almost clearing everything mane wawacho. Iwinjo. Makaponi unyalo wuok ni let's go back and do the re-election of the president. Then we are going to accomplish all our mission. Gigo duto te mane wapango. Wadwa ni mundu watie. Laptops nitire skunde. Odiochienge 100. So far, mano is the mano inino gini yonge kana mo mia tulu maruya saini wa laptop nti schools mosecho. But so far wadwaro ni before the end of this year, before the end of the election, wadwaro ni all schools mondo timango oyudi mamane gimoro ma 100 days. In the 100 days mane wawacho. Okay, there's a lot of this thing mane watimo. Especially like kata kuangyo infrastructure I don't know whether they watch mar laptops no nyiso ni in 100 days nyithindo ma jo class achiel bro bedo gi laptops country wide. Gimano mono wa reach our target of 100 days. Yes. Negin tijo already the case gini nigi case court ne nigi case court. Koro once kaka negini no chope court, yes, we had to hold back. Mamane gik manoni maniloso gi Jubilee sani oselosi. Stadiums mane wawacho ni loso gi Jubilee en gimore mominjo ka wacho niya one gi a project mapok watieko concerning the things mane wawacho, and we're in the process of finishing everything. What we need is time for the re-election of the president. Marmondo me watimango accomplish everything mora mane wawacho. Paro ni sirikal osekedo gi weche mag mibadhi machalo na. Sirikal osekedo gi weche mag mibadhi. Mano kanyal tamo. Nikech jogo duto mosebedo ga suspected. Most of them gibedo ga out of what? Igolo giga. But enani the opposition kanyalo gamiyo government time mar mondo mi gitim gigi. Government can be this is the best government ever. Mana nyalo wacho. Uhuru Ruto, these guys osetimo wonders. But because of the fighting midao kod gi year come year go every day and every night. They are human beings. Ntie gik moko makata kaponu you have to give someone a space in order to express it gimodwa wacho. Jeff awinji maber, awinjo ke wacho ni ma Indian sirikal maber miwuoro ma bende Uganda osebedo godo e kinde malach. Uganda ne nyiewo mogo siling 146. Kanyo nonego benio chope 2013 ne en below 100 shillings. Nonego benio chopo kanyo koro wacho ni sirikal ber osetiyo maber Uganda was train mondo nyiewo mogo kaka gichiel. Seth, kadwo penjo no. Budget na ji somo nyoro ka. Mano is okay. Apenjo mana ni okonyalo wacho ni koro budget mano somni okonyalo forget ni ji ne nyiewe at 146. Budget isomo higa ka higa. Koro do insane from 2013 what change momiyo mogo wuok e shillings 100 nyaka 146. Are we doing better? Okay, under that we are trying our best to make that change, such kind of changes. Ange maber ni before the end of the election gini wadhi duoke up to the level moro monego beno bede. Mamano is assured. Mano for 4 years, 5 years. Koro koke dwa ni mondo duoke. Gigi nyalo duoke kado bang' yiero odok mana kuma ne nitie. Pero kaona kan tiere sirikal ma ok onego beni ya dala kende. Uhuru gi Ruto ok onego beni tera dala, onego beni committee mondo beni jogi teri. Jela direct. Nikech jogi mibadhi osetamo gima kata Uhuru nopenjo ni yayo thuru ate mango no bade piny notame. Joge man chiegni kode nigi badhi to gima masinda wuondo anego ka ni sirikal kelo gi mibadhi onge gisetimo ang'o kop onego wago Nyasaye kamano kuom nyuol manyuolo Raila Odinga gi sama opposition leaders kaka an gi joma moko koko marala gi wan osebedo kwagoyo emomiyo sani koro piny Kenya nitie joge kwa wane gi space ni wane gi space mondo gitim gima dwa timo ginyalo uso piny Kenya ne piny China kata pinje mamoko joge nyalo usowa wang'eyo maber omiyo kwa jo piny Kenya ni tafadhali tarik 8 dwe mar 8 Uhuru Ruto Simba Madiana ukitaka taka yote nyumbani Simba jopiny setolo an gima nyalo wacho ingeni piny ma wantie ni is a democratic one. Yes. Ngato ka ngato opinion mo wacho is allowed. Oko biwuok atimake nikech owacho we need people like him, iwinjo. We need people like him. Makwanya ido gi like a beach. Yes. To gimoro wa serious nikech samiyo gi wacho gik machal kama. Wan wange gik maber ni gik mwatimo is totally different gi gik mwacho. Koro such kind of people iwinjo ka ngero moro go niya kuoto gwal. Ok mon nangoa diang mud. Iwinjo. One our manifesto gigo duto mwapango gigo we have to fulfill them.
Erokaona ahinya Simba Meshak. Agoni erokamano kuom thuolo mari mar biro achiel kachiel e studio. Juma Evans, agoni erokamano kuom biro e studio kaendi. Kawuok e studio kaendi wapuonj mana hali maber. Ka oganda ne ginyalo nyiero achiel kachiel e weche mowacho ni odwa timo negi mondo okel godo dongruok e gwenge mag Luo Nyanza kaachiel kod piny Kenya duto. Mano ero oganda emong'eyo. Chieng' yiero gin ema gibiro goyo ombulu. Nomination ka udhi ino kidhi nomination. Ana sedo tiku. Ini chung kendo. Ana go tiku mari mene. Okaluora ng'ama riek neno mbele. Luoro gi riek opogore Simba Mariano. Wisdom. Ini chung kendi. Neno ni luor the nomination Yeah. Winjauru japapen Ng'ama moni support ng'ano ng'amoyo piny. ng'ato pok oyombo Gini feel ni ng'ato ng'ani ok oyombo okwalo support wacho ni jopiny kod jopiny mabiro dhi lingo ni emomiyo adi jopiny gitamo by changing polling centers ineno mano koro wan wadhi ang'o e general election warad kode debe kopana luori timo ikaw you do what it takes mondo mine ni jopiny man mabor ochopo e polling stations goeko mondo gilut ombulu ne in Washington Omera warad general election jirade debe mae ndiye ojana ni en ojana moro mosiepna ong'ere kod areas mang'eny but ananyalo ng'isi niya kaponi polling station oter mabor bana ka jopiny oeri kata dego bro sombre gi wheelbarrow bachop kuma intie iwinjo koro because of that omiyo idwa dhi alone ok wadagi mano beber lakini wan kaka wan Jubilee wan kaka wan piny owacho wan wadwaro ni mondo watim ang'owa wan odwa duong to odwa waonge gi restriction emomiyo ukaso wani mondo name flag bearer ukaso mind your own business bwana jogi chopo up last minute to gikia kata ninga it doesn't matter chieng' yiero we will have a flag bearer udwa buogo jopiny alafu jopiny biro dagi wuok oko un gi ng'atu ma flag bearer campaign ne uru Simba manyaka penji en to un kaka Jubilee useyiero Uhuru kaka flag bearer mar ang'o mochuno momi kaso ne mondo jo naso yier flag bearer mano biro konyo unade campaign ing'e gima timore biro konyo unade campaign gima biro konyo wago waduto te kata kwa campaign ja Jubilee ang'o momiyo idwaro ni mondo giyier flag bearer emomiyo wacho niya gimomiyo adwaro ni jogo yier flag bearer kata gimomiyo wasebedo kwa dwaro ang'o momiyo jogi confuse jopiny mabe jopiny to wan wawegi wambe wan leaders ma jopiny emotima ng'o jopiny osewacho ni gin confused one supporters wonge time jogi confuse jopiny not only jopiny but gi confuse ji duto mane tactic wa gi confuse ji te momiyo apende pogo complain Seth in kawo kidhega ground ji wuoyo mang'eny iwinjo gima temo ng'isi ni under our Nyanza Youth Forum wan gi numbers so far one gi more than 2,800 people to most of the highest number the highest number one from the lowest to the national leadership awich gima chandi okang'eyo nikech jonasa gintiere gi ogai ang'wen gintiere kod Raila Amolo Odinga Kalonzo Musyoka Musalia David Gimosotangula ng'eyo ni achiel kuom gibiro bedo flag bearer ang'o ma gipando nyaka last minute diluoro wa emomiyo gichako pando in fact yiero Wetangula to en Wetangula wabro gone ko yiero Kalonzo mar NASA yiero Raila Odinga ang'o machal ang'o ma yiero Kibaki no kata ninga machu kata Kalonzo kiani ngamono kumaro wacho dichieng'wa kawuono kano kenu karanje fulomba kantire kod jane matindo mabende dwane mondo chung'e laro komaro bura makarachuonyo kaachiel kod Kabondo Kasipul.